Kama utaki kutap screen, kwendeni huko. Mpaka muziki imenyamaza. Maenda W mangunya pala kogodo min kogodo. Osoka nyalo kogodo fuokino. Oyare wuda wino. Wan wase konyo joban ne kaka president winjo maber. Inonge yonge maendeleo chieth guok gari moro mapiere chieth guok. Biro chieme od menwa karo mia kata minwa pes kata sukari kigeraji ilamo pieri na umina chendo ja pieka mae tipo mae katunja ingeni ya nino kidwar kongo to mon mi ngotho to madho kongo kari inyodho ngongi chieth guok Wadishka fala di tho kendo soka di tho e pika monda tho kendo adi tho onge gimilamo pier guo no mina chando ja pieka diere mani go thum ni keto nyithiu wuotho nunego nyithiji malit gi gari e chieni ng'ano kinindo go ng'ano nindo ng'ano leko maricho Ano kinyala, mapete. We tuma nyako, tuma simba ingine. Kwanza Ruto must go. Naenda kukufa tena, nakufa nyadidek. Chieth guo. Amadho kongo meru. Dini ukidwa ngama madho kongo. Banda nakao kwe madhe kongo. To kongo mongio ne jagigo gredi kao idhi loko. Ni chulo sikul fi pier guo, piero tare momio mon mani wero okdwari. Chunde thin ni kia nyem. Dako kidhigo to yuak. Kia nyema wana. Wan kwa nyamo ngato dablina. Osoko jajuok. Irano joma nitiyo ge band manuchako go band ano kinyarana anasetho kora idwarano ngamotho W mawuya pala mukigo jijo kikindi comment marach ka danga ngweny pier meru wacha niende nikufe nirudi niende nikufe kwa maji Maeda gingo ulana na thota anachamo mwanda mos na ayudo madha kumuti mar pier meru anjok mofuo kadil goga sanie ka yom www weuli ibasi moja ne kaka yom Maxi thank you Urugaden thank you Otilera Ngothi thank you Miss Gedi thank you Ogwechalre thank you Nyako biorna simba ka bono gine simba Katunya wakatunya W Neka yom Mar wako gire Iwerango Leo jeyi Otoko we irumo Jotumo abangyo endelea Ogegi ba ingo Ingi ota jelsori mabende jo chiende yicha One time for the people on the right side, one time for the people on the left side, one time. Osoko jathum wuono ne jathum podo haya keyboard. Onge nigi piere lilo uso dhok di us dhok kucho ngonyo. Na wey le mandaling to iwe na fu. Ano kinyarana baithi anasetho nyadi bich ngamogo nyaka kisubo wi araj wi merwe maracha ni go simu na chendo jalamo no lemna ilemne nga manigi 3 million e bank ni loro gige na ne jagigo I monitor ko ini kinyal monitor kata pieri ini monitor nga jathumo fuo mapokadero be Ni wuono ne ya lemo onyeo na kongo great ngani dhika okongo duoke gire karo wene jagingo madho konge mos oduoko kongo great okay ngama jawuoro pier guo ngony guo you will pay me my money ama tukutane Osoko kuja hapa kama uko na nguvu kuja hapa kwa live yangu uongee ujinga nikusilapa
Tabu kama utaki kwenda. Let me introduce my DJ tonight once again and again. Because I'm DJ. Mimi nikikuja kwa live yako usinichezee ujinga. Bibi